Bende nitiere gino miluongo kanyo kod dho ngere political goodwill ahinya ahinya to e wechego mago mag kedo kod mibadhi kose nitiere gino ma iyiero jogo ma idonjo godo kod mibadhi kapok wadhi kata e yore mago mag dino rode mag mibadhi Daniel nikech adier adiera ka wang'iyo e sirikal mano mar William Ruto nitiere kata jotelo moko mane itudo kod mibadhi to weche nodhi adhiya boluokore ma koro kata buche ma kamago sani ok wawinji. Political goodwill ka ker odonjo nyaka ing'e ni seche ma ker odonjo sana kochiwo speech ne mokwongo cha owacho ga gik mang'eny mobro timo. To gik mowacho no chieng' inauguration ema chiwo political goodwill mare. Owacho gimoneno nobro timo. To nyaka ing'e sana sana ni mibadhi omako kuonde duto te. Iwinjo ga? Mibadhi kedo gi mibadhi ok en gima yot. Because mibadhi inyalo wacho ni nigore gi mibadhi kata i odi ka nitie mibadhi matimore. To seche moko nyalo bet ni ing'eyo to seche moko bende ok ing'eyo. King'iyo pinje maoko kaka South Korea ineno ka ker manyocha ogol ineno ka jaode en gi jaode. Jaode nomak gi konwang'o okawo necklace ma gold ma very expensive. Iwinjo ga? To tiende ni en chi ker lakini obende mibadhi omake e omako ot ka. Koro ok inyal ng'eyo. En gima en pala mang'olo koni to ng'olo kocha. Koro political goodwill nyalo betie lakini gima nyaka ing'e ni jo sana sana siasa siasa sana sana siasa ma Afrika gi siasa ma Kenya mondo ng'ato obed ker ok yot mondo ibed ker ka ionge pesa malong'o mang'eny. To pesa malong'o mang'eny ni biro e yo mar mibadhi gima nyaka ing'e. Iwinjo ga? And mibadhi iwacho ni moko nitie mibadhi mabedo allocated seche mitimo budgeting. Koro nitie gima iluongo ni budgeted corruption. Iwinjo ga? Koro ker nyaka en kata bed ni nitie joge ma bende timo mibadhi, en seche mowuoyo to nyaka bed ni owuoyo awuoya kogine oketo wang'e ni en okia gik ma kamago lakini i ode ka nyalo bet ni nitie gik moko matimore lakini ok inyal ng'eyo. Koro ok wanyal wacho ni mibadhi nitie ker mabro biro botiek weche mag mibadhi because sana sana kapod ok watimo kapod ok wa reform education marwa kod security marwa niwach ineno ka sana sana sani polise ema onego bed ni implement the law, the rule of law. Inwang'o ka police ma kawuono inwang'o ka msara michule tin. Ichule msara matin. Ute ma gidakie inwang'o ka police pod odak e ute mag mabati. To megi e polise mi idwaro mondo odhi omak kata minister kata governor konwang' ne en kod mibadhi. Koro gigi ok nyal timre kapodi ok wa ok wa gine ok wa reform institutions magwa. Nyocha aromo gi commissioners mag IPOA to nyocha wa discuss gigi kaka wanyalo konyo obila mondo obed ni gin ginwang'o training maber aeto bende ichulo gi maber mondo seche ma koro oorgi ni dhiuru mak governor cha. Governor cha onwang' ni osekwalo pesa marom dhiuru make to odhi kucha to omake lakini tinde inyalo oro police ni odhi omak ng'ato to bende en kochopo kucha tineno ko be oseleny dhoge. Oleny dhoge moduogo aduoga ka koro gima oore otim cha ok onyal timo. Koro ok yot kedo gi mibadhi en gima tek kabisa.